Irio nade jahera mar penje laktar kawawacho ni ngima en mwandu. Wan bende wario maber e studio ka chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumo. Mabro te chendo ni en Ruth Otieno, amor mokalo ni wendo wa kendo jalony wa nitiere e studio. Yene wa mondo mi warwake, ubonyiso ni nyinge nga en nyakanye olony e weche mage aito kwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Machiegni kendo e penje laktar. Erokamano, an Winnie Alando, anyale gong'eya, alonye weche chiemo makare ne oganda te. Chiemo makare ne oganda te. Wasebedo kwa wacho weche mag chiemo makare ne oganda te ka wang'iyo kidienje mopogore opogore. Diere moro ne wang'iyo chiemo makare kuom mine mapek. Diere moro wang'iyo chiemo makare ne jogo ma higi oseniang'a. Diere moro wang'iyo chiemo makare ne nyithindo ma pod yoma kata nyithindo ma pod tindo ma pok ochopo higni 5. Kawuono diher mondo wang'i chiemo makare ne kidienje mane e oganda gi. Kawuono wang'iyo kidieny ma wachako miyo chiemo bang' dweche 6. Mane kidieny morango sani. Nyakora moge jwanga mana kaka winjo no jalony Winnie Alando olonye weche mag chiemo makare. Kawuono waketo maino kuom nyithindo ma osetieko dweche 6. Ang'o matimorega e dweche 6 mokwongo? Dweche 6 mokwongo wachoga ni exclusive breastfeeding. Tiende ni en dhoth chathuno kende e mimiyo nyathi. To tok dweche 6 ang'o matimore? Tiende nitiere kaka lokruok onego bedie kaka rawere kaka nyithindo gi chiemo. Wamula ne gimomiyo dweche 6 ni en okanga ma important kuom jonyuolo kuom nyithindo gi nyaka wangi kaka gichiemo yo makare. Nyathi konyuol aidho dhi dweche 6 mokwongo. Kochopo dweche 6 odongo. Koro nitie madini manitie chak ma ok rome bang' dweche 6. Emomiyo wakelo koro chiemo. En madini ma energy, mamiye energy. Nikech koro ng'eni bang' dweche 6 osechako mol. Koro mano en active. Koro nitie chiemo monego bed ni miye. Nitie madini ma vitamin A ma koro tin e chak. Chak ok nya miye vitamin A moromo, to ok nya miye energy moromo, to ok nya miye madini ma iron ma medo rem e del moromo. Omiyo bang' dweche 6 wachako chiemo. Wachako miyo gi chiemo mopogore opogore. To gin chiemo matek. Wachako gi chiemo ma rep kasto kore ko bomiyo gi chiemo matek bang'e ka gidongo. Moro kapok wang'iyo chiemo ma rep ma ichako godo gi kachiel kod chiemo matek mi bomigi bang'e. Wang'iyo ne the first 1000 days kata ndalo 1000 mokwongo. Kuongilerno mama tut mondo mi nyikwara moge jwango winje maber koka wadonje weche mag chiemo ma rep chiemo mapek. First 1000 days en chakre mama ogam remo nyaka nyathi ochop higni 2. Kikwano dweche go te nyaka nyathi ochop higni 2 mano first 1000 days. First 1000 days ni nitie gik mopogore opogore monego bed ni watimo. Mama ka pek nikech nyathi dongo e iye onego bed ni nitie chiemo ma mama chamo e yo makare. Konyuol nyathini onego bed ni nyathini dhoth dweche 6 mokwongo kaso bang' dweche 6 to wamiye chiemo mopogore opogore kalingana gi hik nyathi gi dweche nyathi nyaka chop 2 years. Koro mane first 1000 days. Chakre mama gamo remo nyaka nyathi ochop higni 2. To mano period ma muhimu sana nikech mane period mabuongo losre e yo makare, mane period ma tekre magore gi tuoche be losre e yo makare, mane period ma nyathi onego bed ni dongo e yo makare nikech en waluonge ni rapid growth, odongo piyo. Koro nitie gik monego bed ni waketo e dongo nyathini gi chiemo mopogore opogore mamiyo dongo e yo makare. Manyiso ni en kidieny ma onego jonyuol duto te kawo gi pek kata maino madwarore godo nikech ndalo 1000 mokwongo gi oting'o seche ma mama pek cha oting'o kar exclusive breastfeeding kama dhoth kende cha kaito chopo kama koro waketo complementary feeding ma en tok dweche 6 maka gik mang'eny timore e dend nyathini bende dongo piyo makata seche ma itere clinic tineno karatil bende oywayo ma piyo lokruok ng'eny ka emomiyo nyaka ng'i kaka chiemo makare ni mulo kacha chiemo ma rep ni mulo kacha chiemo mapek nitere kaka iketo gi engi ma nyathini mos. Thothne nyathi kotieko dweche 6 odiechieng' ma kawuono onego bed ni nyanyuol chako kode kanye? Onego bed ni wachako gi nyuka. To nyuka wachamo, nyuka kwa madh. Koro nyuka mwachamo wacho ni wachamo nyuka nikech nyuka ni onego bed ni en mopoto kabisa. To nyuka ni wakete gik moko mopogore opogore. Nyuka ni wakete gik mang'eny. Waketo mana cereals 2 ka ng'eny. 2 kende. Waketo oduma gi kal ama oduma gi bel. Bel gi kal nigi kiwango ma iron mang'eny omiyo nyaka wakete nyuka. Nikech winjo ka wacho ni bang' dweche 6 kiwango ma chak mathuno ok nigi iron moromo mamedo nyathi remo. Omiyo kwachako gi nyuka man gi kal kata bel wamedo iron e dend nyathi. Koro nyuka ni onego bed gi gik moko 2 kende. Gik moko wamedo moko go ok kony nyathi.
oduma kata gi bel ama kal gi bel. Nyuka ni be kwa tede onego bed ni nitie kaka wakete. Kik wakete skari, kik wachak puonjo nyithindo chamo skari chon. Nyuka ni wanyalo keto gik moko e iye mondo bed mamilimili. Wanyalo kawo machunga, pi machunga to wabiye nyuka ni mondo bed mamilimili kata pi ndimo. Wanyalo kawo kata peanut butter, njugu moregi to wakete mondo mi nyuka ni bed mamilimili. Kaso nyuka ni onego bed ni kikete kijiko to opoto oko pukre piny. Omiyo wacho ni onego bed ni nyathi wamiyo nyuka michamo. To nyuka ni ok wamede chak. Nikech wacho ni chathuno onge iron moromo manyamiyo nyathi iron moromo from dweche 6 kadhi mbele. Koro chak kwa medo e nyuka ni to iron manitie bel cha ko bitiyo e dend nyathi nikech chak to nitie gi madini miluongo ni calcium. Koro nyuka ni kwa miye to miye kijikni adi 2. Gokinyi gi godhiambo. To ng'ato nyawacho ni kijikni 2 gokinyi godhiambo, achiel kusa 2 okinyi 2 2 okinyi 2 godhiambo. Kijikni mwachiemo gogi ok moko mwaketo go skari e chai. To ng'ato nyawacho ni mago thisa ahinya ne nyathini. To nyathini osebet ka dhoth kende, chathune emoserite dweche 6 mokwongo. Ok wanyal chako gi chiemo mang'eny. Wachako gi chiemo mathis mos mondo dende bong'igo. To kwa chako kendo miye nyuka ni nyakwa chwak pi kasto miye pi maler nikech ma chiemo ma nyuka mapek mapek. Koro iye nyakorore. Koro wamiye pi to wamiye be nyuka ni to dhoth be nyathini endelea dhoth. Ok wawedho be nyathini. Koro dweche 6 mane gi mwachako go. To kwa chako nyuka ni wanya chiwo kata ndalo 2 3 kata week. Kasto week moro no wa introduce wachako miye waru kata waru emwachako gago. Kwa miye waru ndalo 2 3 aneno ko chamo waru maber to wa introduce oganda. Oganda ni nyakwa bid gotieno kasto wachwake gokinyi, wapuk pigino wacha gokinyi. Watimo kamano mondo kik mi nyathi mondo obir. Koro wan gi nyuka to wan gi waru to wan go oganda e chiemb nyathini. Kwano ko chamo waru go oganda maber gi nyuka ni koro nyendo alternate nyuka to alternate oganda. Mano pod wan e dweche 6. Koro wamiye kijikni 3 gokinyi 3 godhiambo. Ka waneno ko chamo waru go oganda ni maber to introduce mchele. Koro wan gi waru go oganda, wan gi mchele go oganda, wan gi nyuka. Mos to wanyalo introduce tong'. Tong' ma kwa chwado to wakete pi matin mondo bed mayom mondo nyathini ocham. Pole to introduce koda chiemo ma miyo dend nyathi dongo man gi madini ma proteins wa introduce achiel kachiel. Ok wariwgi kamoro achiel. Kochopo dweche 7 kaendelea koro kiwango ma chiemo ne bet malo. Umoro wa make maka kar dweche 7 kanyo nikech adwa ni mondo mi oganda wa wuoth mus ma oganda wa winj gini maber yena mondo mi aduok chien kor kanyo kakacha koka wa introduce nyathini e nyuka. Thoth ne gima waneno ga kate gwenge wa kate ute wa waneno ga ka seche memiyo nyathi nyuka wach mar nyuka michamo ni thoth ne onge en nyuka mimadho wang'eni nyuka imadho. Ibo nyisowa gimomiyo nyuka ni onego beni chame to onego beni madhe. Kato bende wacho kacha ni kijika 2 kinyi kijika 2 odhiambo. Thoth ne waneno ga ka nyithindo ikago nyuka kendo kata ka en odiechieng' mokwongo miketo ne nyuka to wamiye nyuka ma samoro rom gi glass ni kata kikombe kopong' tidwa kage go gi thuon wamula ne gimomiyo onego beni kago nyathi nyuka gimomiyo nyuka ni onego beni chamo to onego beni madhe gimomiyo wachako kod kijika 2 okinyi kijika 2 godhiambo kato wadhi nyaka dweche 7 kama ne wantie cha. Wacho chien kacha ni chathuno ok miye energy madini madwarore madini moromo sana energy. Koro nyuka michamo mokwongo miye teko moromo nikech nyathino sechako mol. Mar 2 miye oyieng' e muda mang'eny. Oko nyuka michamo nyuka marep to donja to koselayo to chiemo no rume dende kendo nyathini winjo kech. Koro wadwaro ni mondo nyathini oyieng' muda mang'eny. Mar 2 wadwaro ni oyud teko madwarore nikech koro osechako sudo. Ok onego bed ni wamiyo nyathi chiemo kama kaka waneno ka mai kago nyathi. Ok onego bed ni watimo kamano nikech inyatimo kamano to chiemo ni bi e wind pipe kuma nitie logro mar muya to nyathini nyalo wito ngimane. To nyathi mochopo dweche 6 mochako miyo chiemo magi chiemo pok no chamoga. Koro ing'eni ipuonje chiemo ok wakase mondo chiemo. Koro kata ka chiemo kineno kimiye nyuka to tamre en mana ng'ama ipuonjo to ng'ama ibembeleza mondo cham nikech pok no madhoga gini. Koro in kata ng'ama dhano ng'ama duonga an kimiya chiemo mok achamga anyalo bedo gi chandruok matin. Koro ma ok onego bed ni watimo. Onego bed ni miyo nyithindo nyuka michamo to miyo gi chiemo mos. Oluongo ni responsive feeding. Imiye mos kijiwe to iwerne
masiche ma kone na gisani ni to ng'anga ni adhi bet gi minwa to seche mimi nyathi be chiemo ibet kode piny mondo ubed e level achiel ka ne par ubet par tuwer timiye kiji kachiel tipamone tilonge nyinge maber kendo imiye mar ariyo mano obo enjoy sa chiemo to kobi thagi alafu chiemo gi be wa introduce achiel lakini wa introduce gi chon 6 months 7 months ka ono be ni wase introduce chiemo mora mora ma wanyalo yudo e yo mayot to ma en healthy mondo kik nyathi ni ko chopo e gachiel kore kichako miye kuon pod obo mana teko to podo ibo mana dwaro chwade nikech ang'o miyo ko chiemo to ma gima pok ochamo ka gimora mora manyien mabire dendwa wan ga gi some resistance ok wadwar oyudo chandruok koro onego bed ni idhia mos gi nyathi to lakini en sure ni between 6 dweche auchiel gi dweche abiriyo wase introduce chiemo mora mora meno ni inyalo yudo yo mayot to mostly onego bed ni gin chiemo ma ni alworawa wabonge chiemo mantiere alworawa kuom ranyisi kaka wan Kisumo ka wantiere kod oganda wantiere kod olayo wantiere kod kuon wantiere kod nyuka wantiere kod kal wantiere kod bel wantiere kod rech wantiere kod tong wantiere kod alode mopogore olemo beniti kapod wantiere kago nyathi chiemo ka kapod nono ni wachako kago nyathi ka nikech ni wacho ni kikage kama nyalo chiemo nyalo donjo e hotogoro mar muya nyathi nyalo wito ngimane bende nyalo affect kata nyalo keto kaka nyathi ni biro chiemo e ndalo manyime kata ndalo mabiro ponono ni eni kagega ponono ni sa nyuka ni tene na lweny nyalo rocho ngimane kata nyalo loko patane mar chiemo nade mokwongo wan okobiyudo teko maber monego bed no yudo e ignigo koro kobidongo maber mar ariyo bobedo nyathi ma kore no chiemo to kodwa ong'eni en lweny obiro nyathi ma koro sa chiemo kata ka kech kae okodwa kwaye chiemo nikech ong'e ni sa chiemo en sa lweny koro konego bed ni wakago nyithindo e yono seche ma waketo chiemo to nawinjo kimulo kata ni imiye bang' ndalo adek imiye bang' juma kod weche makamago mondo ang'o motimre ang'o moyo kidwa miye kawuono imiye oganda akinyi keto ne waru odiechieng' machielo keto ne carrots gi waru kod weche makamago chiemo mamoko gi wanyalo chiwo kata pile pile tingeni ka wachako gi nyuka wadwa ni dende mondo ng'igo mar ariyo chiemo ma miyo del dongo miluongo ni man gi madini ma proteins ok wanyal riwo nikech nyathini dende kata onyamiye chiemo to dende kuot obedo gi allergy to koro ikia ni chiemo mane mamiye allergy kuom chiemo moko man gi madini mek proteins gi koro magi wa introduce dichiel ok waket gi kamoro achiel for example wach ni kawuono amiye maybe oganda gokinyi to amiye oganda saa 7 nyaka amonita nyaka godhiambo mondane koreka abomiye protein moro kiny lakini kiseneno ka imiye oganda kawuono kiny imiye olayo chieng' moro ne imiye tong chieng' moro ne imiye kata rech teno ka onge gimoro amora matimre dend nyathi koro kwadhi onwards wanya kata miye lunch to amiye gotieno kamano koro inyamiye kata ariyo e odiechieng' achiel nikech koro igeno ni onge gimoro amora mabotime onge gi allergies moro amora manya yude mama bende biro nyisi pono ntiere chiemo moro ma dende react godo tibiro golo mapiyo kapok okelo ne hinyruok kata chandruok wang'yo complementary feeding miyo nyathi chiemo tok dweche auchiel en ga exclusive breastfeeding nyakwara mugia jwang' to ntiere ga kaka watimo gini samoro ido ka wadwa ni mondo mi wapidh nyathi wantiere ga kod baby led kachiel kod traditional kaka wa introduce ga nyithinde chiemo ine janonye weche gi mul no e pogruok e kind ariyo gi nitie baby led to nitie spoon feeding to koro baby led miyo nyathi bedo mori chakno ni baby led no en ang'o baby led en kama iketo nyathi chiemo e san to imiye chakre ga dweche 9 iketo ne kata olemo e san to iweye mondo ocham kende ineno ka onyalo chiemo kende ipuonje bedo ng'ama independent to be ochamo chiemo moko ochamo chiemo mathik mar ariyo ochamo chiemo man gi pieces mabomiye energy moromo but kwa bie pichani ber nikech en kata ng'ama baba ema konyo nyathi chiemo koro in tiji en mana rango ko chiemo maybe kama kolwar tikonye mako ma ok jiko ma ipuonje mondo chiem kende tipuonje chamo chiemo makare but ka wacho ni moro milongo ni spoon fed cha iyudo ka irego chiemo mayot kabisa to mano miyo nyathi ok puonjre nyamo chiemo gi muonyo chiemo baby led no chiemo ni nyathi inyalo puonje kichako miye inyalo puonje nyamo nikech ing'e nyathi ne madhoga chak
koro yeni chak donja to be lakini chiemo machal kamagi nyakonjak matin kikete dhoge oborangi nikech okeno tem gango koro sema ochiemo ti be pimone ni tem kama nyam kama kasto kosenyamo tingse ni muony itimone kama to oneno gimitimo to muonyo lakini machal kama ko miyo chiemo machal kama kata nyaka higni achiel to nyathini ok bi puonjre nyamo chiemo mora mora inyaka keto ne ringe dhoge to rangera okeno tem gango nikech poko puonje koro mae waweyo higni 8 kasto dweche 8 kasto from dweche 9 to koro wachako baby led makoro onyalo nyamo gimoro tipuonje muonyo Nyakwara Mogejwang anyisiga ni cheno ni en cheno mantiere kod puonj mang'eny mokalo miye chiemo mayot chiemo mayoma aina ma wanene picha ni nyako chop dweche 7 tok dweche 8 koro kete piny iketo ne to in bende intiere kode kanyo inyise kaka itimo mondo mi en bende ochak timo kamano mondo mi kapono ni gimoro amoro timore to mani nyathi manyalo survive ong'eni koneno chiemo to nyalo chamo chiemo okorit ni ng'amo dhoge tiketo ne nikech ka ing'iye kamano kata ndalo mabiro wabro bedo kod chandruok mang'eny mokalo nikech gibro dongo ka ong'eyo ni en ng'amo dhoge tiketo ne to kochopo dweche 8 chako puonje baby led ni to nenore ni ngimane makiny bro bedo makare wakauyoyo ka waduogo Nyakwara Mogejwang wadhi nyime wabodwani wapuonjre matut kotenore kod weche gi omiki kidhi mabor kata matin kikisudi Inano benda ini neno pichani Jambo moja nimemuomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811 414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod jailieta. January doesn't need to start loudly. It can begin with warmth, with ease, with moments that gently bring you back to yourself. This January, reset in Mombasa, where the ocean sets the rhythm, mornings feels lighter, and the days unfold without pressure. From just 30,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 restful nights in Mombasa, warm waters, coastal comfort, and time that feels unhurried and kind. Because sometimes the best way to begin the year is by choosing familiarity, rest, and space to breathe. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Ongeringo odi, ongeringo. Ongeringo odi, ongeringo. Odio? Ongeringo, Iringo no? Antiko ongeringo design no. Ongeringo mane tanno kichiko rijal mane? Ako mwana jini sani ongeringo antiko. Sema kataka ginena kamoro kapoko loko igane. Kek gipande dema no nikech okabiro thegi. Abiro mana thego ya design. Ai, mano wodu suba, wodu gosi magunga. Emo miyako nini ya? Gie seche gi Nyakwara Mogejwang kamoro mora ma intie. An Philomena kachiel kod Odieza. Wadwaro nuang'owa Happy New Year!
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo complementary feeding tiende ni en miyo nyathi chiemo tok dweche 6 mano dhodho chag min gi kende. Wawinjo kacha ni ber ka introduce chiemo achiel kata ka en nyuka tiketo gik moko ariyo kende e nyuka no, kik inywand gik mang'eny dichiel bro kelo chandruok ne nyathi. Kane pok wadhi yweyo ne wang'iyo kacha baby led kachiel kod spoon feeding mabende thothne jonyuol timoga. Kanye mane wantiere wachake gi kanyo kaito wadhi nyime. Chin kata awacho ni baby led en miyo nyathi chiemo, wachako baby led dweche 9. Wamiyo nyathi chiemo mwang'ado matindo mondo gichak chiemo kendgi. In tije mana bet kanyo jiwe gikonye ka seche moko chiemo tame. Lakini kaka wanene oketni mae gima waluongo ni baby led. Waketo ne kamano to mano be konyo nyathi mondo ipuonje, mi chance mondo ipuonj nyathi nyamo chiemo gi muonyo chiemo nikech mago gin mana pieces. Lakini kwa wacho ni spoon feeding led mano bago chiemo mobedo monywas mathis moko obedo blended, moko obedo ilongo ni pureed, gi chiemo mayot kabisa. Mambo miyo ok bimiyo nyathi chance mang'eyo nyamo chiemo kata muonyo chiemo. To ma wachako dweche 9. To iyudo ka nitie jonyuol moko ma nyathi en higni 2 to pod onyamo ring'o kasto kete dho nyathi mondo nyathi omuony. Mano ok ber. Onego bed ni wan ema wapuonjo nyithindo nyamo chiemo to muonyo. Kiweya kama tibo keto ne chiemo to rangi rango. Keno tim gi chiemo no mane dhoge rango. Nikech nyuka gi chak gin chiemo madonja to be. Lakini koro kwa chako miye magi wapuonje nyamo chiemo e yo makare to be wapuonje muonyo chiemo. Ipuonje nyamo chiemo kachiel kod muonyo chiemo. Wacho kacha ntiere nyithindo ma nyaka higni 2 pod injako ne chiemo gi janyuol ne timiye. Wamula rach chutho mar timo kama ama nyathi mosechopo higni 2 in janyuol pod injako ne chiemo tigolo e dhogi tiketo ne. Wang'i chandruoge, wang'i weche mag hygiene mar complementary feeding bende. Nitie muscles mokwongo nyathi ka ipuonjo nyamo chiemo bo miyo lekene gi kuondegi bedo motegno. Kasto kipuonje muonyo chiemo bo activate muscles manitie e duol simo muonyo chiemo. Lakini koro kimiyo nyathi chiemo morege nyaka maybe higni 2-3 tiyudo ka muscles gi okobedo activated to kata lekene jaws ne okobedo motegno nikech gigi ok tim tich moro amora to kuondegi be ok tim tich moro amora. Koro onego bed ni nyathi ipuonjo timo gik makamago. To nyithindo ma imiyo chiemo mirego kata kochopo higni 2-4 ibo miyo ka nyithindogo chiemo bedo ne matek. Kimiye gimoro kata miye kata maembe apis mondo cham ok kara chamo chiemo moko. Koro chiemo mimiye bo bedo mathis kabisa nikech moko go ok onyal chamo. Koro no kinyamiye kata madini achiel kende kata 2 to nyathino ok dong e yo makare. Kasto kichako miyo nyathi chiemo dweche 6 onego bed ni wakano ler manitie alworawa. Wanyiewo sende mapidho go nyathini. Wanyiewo bowls mathiso kata gi kikombni mathiso monego bed ni wamiyo gi nyathi chiemo. Kasto sende gi iluoko gi thenge, ok luok gi sende mamoko, iluoko gi thenge tibido gi pi maliet. Semi idwa tedo kaka ng'ama dwa pidho nyathini, iluoko lweti to iketo gik moko bedo mal. Magi bowls ma wacho ni ineno ka bowls gi nigi rangi mopogore opogore. Onego bed ni okawo bowls ma nigi rangi mopogore opogore malombo wang' nyathi. Kata ka en kikombe malombo wang' nyathi. Eno kijikono onge gik mochikre manyalo hinyo dho nyathi. Koro kata kikombe be wacho ni kikombe onge gik mochikre. Kikombe en smooth around. Kasto gigi iluoko thenge ok luok gi sende moko. Seche mimiyo nyathi chiemo kata dweche 6, dweche 7, dweche 8 seche moko nyithindogi odwaro no mak chiemo no wiche wang'e otimang'o. Koro onego bed ni kiluoko lweti ibe iluoko ne lwete. Keto nyamako chiemo ni to seche moko lwete ani piny nitie gik momulo komol. Koro iluoko ne lwete, iluoko mari tubeta pete par maber timiye chiemo. Ilero kacha ni kaber to sende nyathi iluoko yore kikeriu kod mag joma dongo kaito bang'e ibude pi maliet. Mori nyalo lero ne nyikwa Ramogi jongi momiyo konego bed ni luoko sende gi nikech kata ng'ato bro wacho ni donge kata mag joma dongo gi biluoka maler. Ndi joma ok luok sende maler. Iyudo ka oluoko san to pod nitie mafuta moko e san. Koro onego kiweyo chilo e san to bo miyo nyathi machal kama chako diewo. To nyithindo mathiso ko gidiyo kata ndalo 2 to giwito kilo mang'eny kabisa. Koro kwadwa ni gik moko kaka ng'ok gi diep omak nyithindogi mondo nikech kwadwa ni kilo ma wase struggle mondo wabedgo
kodhoth dweche auchiel mokwongo ok wadwa ni wawit kilo gi nikech kendo gamo kilo na nyathi en ga gima tek kabisa. Koro wadwaro ni gibed nyithindo mantie gi hygiene makare, to kwadwa ni ging'og kata giyud tuoche mek diep. Omiyo nyaka waket ler. To simo gini ka iluoko tiweyo maybe ama nitie chilo moro modong', jams gi ibone gi pi maliet mibido go ta. Mulno mana matin weche mag ka duoki chien ni wang'iyo kacha weche mag nyuka michamo, ok nyuka mimadho. Nitiere chiemo ma onego bed ni chako godo gi nyathi, gima ok onego bed ni chako godo gi nyathi, ma ok onego bed ni chako godo nyathi gin kaka mage. Kaka chiemo ma nigi skari mang'eny ok onego wachak miyo nyithindo chon nikech nyalo ketho lekegi. Chiemo ma wanyiewo e duka, nitie chiemo moko mang'eny ma inyiewo e duka ma ok onego bed ni wamiyo nyithindo. Onego wamiyo nyithindo chiemo ma natural ma wachame ot. Gima watimo en mana modify mondo nyathi mathisni ochame yo mayot. Inywase, irege, kata ing'ade e pieces matindo tindo. Lakini man gi skari mang'eny, man gi mo mang'eny ok wamiyo nyithindo kapod gitindo. Awacho ga ni ipuonjo mana nyathini kaka onego bed ni chiemo. Kichako miye gik skari chon, nitie ndalo moko ma koro skari ni onge. Kimiye to koro kodwa chamo nikech nitie kaka ong'iyo. Wach ni kata kimiyo nyathi jaducha biro yogurt, imiye yogurt ma natural cha. Ok imiye moko man gi skari ka. Kimiye nyuka kata kimiye chak, ok ikete skari. Imiye kamano. Koro itrain mondo kiko gik man gi skari mang'eny. Nikech kodongo to ero gigo mage nyithindo ma okawo snacks man gi skari mang'eny, mage modwaro chamo, moko gi to ok odwa chamo. Thoth nyithindo nitiere ga kod allergies mopogore opogore. Kuom ranyisi bodo ka nyithindo mang'eny nitiere kaka gi react ka gichamo tong', ka gichamo gik moko kaka njuku kata nuts, ka gichamo gik moko kaka gige chaka. Ere kaka janyuol nyalo neno ni nyathi ok react ni gimoro ka nikech ok ong'eyo ma nyathi ma gigi duto te gin wendo kuome. Okang' mar ng'iyo kata mar fwenyo ni chiemo ni nyathini dende nyalo react godo kata dende okwero chiemo ni. Emomiyo wacho ni dweche 6-7 wa introduce chiemo te ma wanya yudo. Koro kimiye chiemo to iranga chiemo ko nitie nyithindo moko ma ineno ka dende oruodho. Koro onego bed ni ing'eyo ni nikech dweche 6-7 oonge heat rash. Koro ok onya bedo heat rash. Koro dende koruodho ama nitie dende okuot ama seche moko nyathi nigi discomfort maybe iye kae, onego bed ni notice ni maybe chiemo ma miye cha to iweyo. Kata seche moko inyalo nuoyo mondo ine ka mano ema nyathi react go. Koro ma gik monego bed ni irango, lakini ok gin chiemo te. En mani nyathi ni seche moko en gi enzymes moko e iye mok nyal rego chiemo ma specific ni, lakini ok en ga chiemo te, ok en ga chiemo man gi madini ma proteins te, agen ga achiel kachiel. Tibo yudo ka seche moko dongo to gigo bok bitime, kendo nya chamo chiemo no to ena maber. Koro en mana iranga kimiye chiemo ma chal kamago. Ma inyalo rango tineno ko react kata ibro keto chiemo ni kendo bang'e koso koro iwe chuth. Inyalo keto bang'e mondo ibed sure ni mae kata ken tong' ni ema kelo rashes gi tiweyo koro chuth. Ibo miye kendo bang'e maybe bang'e higa achiel kata 2 mondo inae ka seche moko nena nikech koro tin ama ne pod iye dongo ama en gimoro maen permanent. Koro en mana gima imonitor mos. Seche mo introduce chiemo gi en ang'o moko onego bed ni wawe chien kuom chiemo mimiyo nyathini, nikech niwacho kacha ni dhoth to nyaka odhi nyime gi dhoth. Ang'o kendo monego bed ni timore kata odoko nikete kata ikelo chiemo manyien e kit ngimane. Chiemo te onego bed ni nyathi chamo. To aswa chiemo moro amora kwachako miye kata mchele go ganda, wachako miye mchele go layo, wachako miye kuon, apoth, girigi, onego bed ni be waketo carrots. Carrots nigi vitamin A. Tingini wenge nyathi dongo completely kochopo higni 6. Koro ma pod wenge nyathi develop mos. Koro carrots onego bed wanya keto e meal moro amora. To gomiyo be waketo chiemo pogore nikech kata serve ne nyathi chiemo onego bed ni en chiemo manigi rangi mopogore ma koneno to more. Ok inyal ka waru tiriwo gi chak tikete san ma white tidwaro ni nyathi chiemo no lombe. Ka ikelo chiemo kaka present chiemo ne nyathi onego bed ni lombe. Koro iketo chiemo mopogore. Chiemo te ber gi nyithindo as long as ni gin chiemo ma healthy, lakini ok gin chiemo ma nigi skari mang'eny. Lakini koro kaka waloso gi kaka wariwo onego bed ni en muhimu ahinya. To meal moro amora ma miyo onego bed ni wakete carrot kata
wang'ado matis matis kata oreg carrots matis matis mikete chiemo. En chiemo manyaka ing'i kaka iketo, en chiemo manyaka ing'i kaka itedo, en chiemo manyaka ing'i ni en ang'o mimede mondo mi ngima nyathini obed makare. Kuom ranyisi wawinjo kacha medo karot se thoth chiemo ma nyathini chamo, keto chiemo e bakunde kata kikombe mantiere kod rangi ma ang' no lomb wang'e mondo mi o encourage kata ojiwe mondo mi ochiema. Kane pok wadhi yweyo kidieny mokwongo ne wang'eyo kacha kijikni 2 e dweche 6 ka kijikni 3 kanye kama ne wantiere yie na mondo mi wakwanye gi kanyo to kijikni 3 wadwa sudo nang'o koro nyaka higa achiel. Koro kochopo dweche 6 wik mokwongo ema wachiwe kijikni 2 gokinyi 2 godhiambo to nyathini endelea gi dhoth. Wik mar 2 gi mar 3 wachiwo kijikni 3 godhiambo 3 gokinyi. Kasto kwachopo wik mar 4 men dweche 6 wik mar 4 koro wachako pod wachiwo kijikni 3. Kwachopo dweche 7 nitie kiwango ma watiyogo. Waluongo ni measuring cups kata jugs ma en kiwango ma 250 mils. Mane ma watiyogo mondo wapimgo chiemb nyathi. Koro nyathi dweche 6 ok wapim gi kikombe ni, wamiye kijikni 2. Wik achiel wamiye kijikni 2 gokinyi, kijikni 2 godhiambo. Wik 3 4 nyaka wik 2 3 4 wamiye kijikni 3 gokinyi, kijikni 3 godhiambo. To gin kijikni mochamaga go mchele gi. To ng'eni odhoth to modho pi. Kochopo dweche 7 wapimo chiemo nus mar jag ma 250 mils ni nus ne. Kwa tedo mchele go ganda gi carrots wanywaso maber to wapimo nus ka kar 150 ka. Kwa se pimo to wakete sende ma wacho manigi rangi mabeyo to wapidhego. Kochopo dweche 9 nyaka 10 twapimo 3/4 ma 250 mils ni. Mano wapime gi kar 200 mils ka. Wakao chiemo wario maber kata ken kuona ga poth wanywaso maber twapimo kiwango ni kasto wakete bowl kasto wapidho nyathi. Kan nyathi mochopo dweche 11 nyaka 12 mano nyaka 1 year to koro wamiye full cup. Mano wapimo full cup. Kochopo 1 year onwards koro mano ngine wamiye chiemo moko mwanyoso matis mwakete e sende ne. Ema wamiyo nyathi mondo cham. Wang'e ne wang'eyo kacha ni kwani nyithindo duto te romre onego beni en kikombe ni en jagni mipimo godo chiembgi. Koso nitiere nyithindo ma igi opogore wacho ni nyathina kamiyo kamano to mondo kodhi maber kata kamiyo kamano to mana ka gima koro afunde ahinya gi chiemo. Nyithindo te romre. Ka nyathi chopo 1 year nyathi is 20 and 250 mils nyathi by the time mochopo 1 year. To gimamiyo moko mine moko nyalo ni nyathine kech kayo piyo en kech omiye chiemo ma rep. Ok omiye chiemo mapek mabobete iye muda mang'eny. Omiye ma rep to kise miye maybe nyuka mochot to layo to kech chako mana kae immediately. Koro kwa miyo gi texture mapek to miyo gi didek odiechieng gi snacks 2 nyathino ok inya wacho ni kech kayo nikech chiemo mapek no bo miyo teko mang'eny mar ariyo bo miyo iye bo bet mopong muda mang'eny kapok imiye chiemo moro. Awinjo kimulo kacha weche mag snacks iwacho ni ma aimiye didek odiechieng kod snacks e kore ka ne nyithindo mapok ochopo higa achiel gi snacks kaina magi monego bed ni iketo negi. Wanyanywaso negi olemo, wanyamiyo gi chak, wanyamiyo gi nyuka. Lakini ok advice ga sana ni nyathi mapok ochopo 1 year wami chak nikech nyathini pod dhoth. Koro mondo iket yot ne janyuol ok ochuno ni nyaka mi nyathi chak kapok ochopo higa achiel. Inyamiye kosekalo higa achiel. Koro kata dhothno en snack nikech inya dhodhe saa 4 kata saa 5. Olemo moro amora ikawo to inywaso maber mondo kik bed gik moko ma nyamiyo deye. Koro waketo olemo to waketo nyuka to waketo ilongo nang'o wanyaketo chathuno. Mama go bende gin snacks makare. Karo lembe kani wachini wanyalo keto lembe sasa ikinda dweche 7 dweche 8 ka dweche 7 from dweche 7 wanyaketo olemo mondo be ineno olemo mohero gi moko hero. Iketo lembe mana kaka niketo moko kama kapono ni avocado monywasi gi rabolo en mana michamo koso amato koro inyalo mede pi mondo mi obed mayot. Inyalo blend kata inyalo rego mondo madho kaka juice kata inyalo nywasa mondo cham. Pogro ken mane koso teka ni bora odonyo ngeni nyithindo chiemo mopogro to gero gik mopogro. Koro inyalo nywasa. Nitie jomoko ma ok nyal yuto gi ok nyal migi afford blender. Koro ngeni ok nyalo wacho ni kila ng'ato mondo
orego olemo. Nitie moko manyalo mna tiyo gi san gi kijiko mondo onyuasgo olemo. Koro mora kaka mama nyalo timo. Kaito ma bende dwoko wani keto ne achiel, imiye ndalo matin mondo isom godo dende koko react icha kikelo olemo machielo, kamano maka ochop dweche mani wacho ka to koro lembe duto te mantiere machiegni ise introduce ne nyathi. Magi bende ok irew dichiel. Ok irew dichiel. Wachiwo achiel kachiel. Wakao yweyo nyakwara Mugia Jwang kwa duogo to abudhi nyime kod twagni to en twak mabeda adwani bed nyaka dakika mogik kiwinj nang'o kidieny mar adek en weche magi midhi puonjo omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Rajiv gi nyako moro no gin giseriwore kamoro achiel. To kiny koro nyako no biro nyuolo ne Rajiv nyathi kae. Yuora en okang' mane mikawo? Okang' mana kawo kawuono en ni kachopo kod gi Rajiv abowuoyo gi jogo e yo moro mager kendo ler ahinya. En ang'o marach gi Sanjuni? Kane wantie e osuptal notimre kaka en ohero. To koro ka wantie ot rwako na tige nyim jogi otame. Magi ang'o? Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Igani watimo maberie moloyo. Sani wantie gi ng'ama oyudo A, wuoyi mochung' buta ni oyudo A, kendo mar 84 points. The secret behind my performance, I can say that at home I was given an humble time to read. Even here at school, teachers gave me humble time and I did my best. En mor kod ilo ne jopuonjre ma oyudo duoko maber mar penj mar KCSE ma higa mokalo. Moyo jopuonjre 700 ok bi yudo thuolo mar donje mbalariany ma pacho ka kuom jopuonjre moyo 900 mane otimo penj mar KCSE. 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Jopuonjre 1,180 wit duoko magi oko ka itudo gi kod kuo mar penj mar KCSE mane gitimo higa mokalo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Amedo paro ni chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Kisumu wantiere kod jalony Winnie Alando mabende wang'iyo chiemo makare ne nyithindo tok dweche 6. Opimo no kako nego beni keto chiemo e ngima nyathi. Kiki ket chiemo mang'eny dichiel kuom nyathi nikech ok ibing'eyo ni mane mokwinjre gi dende to bende ok ibing'eyo ni mane makochamo to nitiere kod ng'ikruok monyalo bedo godo. To wang'eyo waduto te ni chiemo biro ga kod textures kata nitiere chiemo kako opogore. Ere kaka onego beni introduce textures mopogore mag chiemo kuom nyathi. Mori nyalo mulo nwa kanyo matin nikech bando yom.
Iyudo ni keto oganda bende nyalo bedo mayom. Iyudo ni chak medo omena moro ok nyal nywaso to biro chopo kamoro midwaro ni mondo miketne omena kaka en omena no. Iyudo wuone manisenyiso ni ka imiyo nyathi ring'o to bed ring'o, ok ni miyo nyathi kat ring'o. Ere kaka introduce gik moko kaka ring'o gi e diet mar nyathi tok dweche 6. Nitie kaka inyalo loso omena mimi jadweche 7 kata jadweche 8. Lakini koro kinyiewo omena mosetuo e chiro, inyiewo omena matich tichwako, tichielo maber tichwako. Mano inyalo nywaso, tiketo gi soup gi kuon minywas matin mimiyogo nyathi. To tiyo mimiyo nyathi ok ni imiye koro mang'eny, imiye mana mathis nyaka omuony. Kasto kawacho ka biro ir ring'o, inyalo kawo ring'o tichwako. Kisechwako ring'o ting'ado mathiso mokwongo. Kiseng'ado to inywaso tiriwo kata gi kuon galot to imiyo nyathi mondo cham. Alode, nitie alode moko mok inyal nywaso. Apoth ema bit yot ma nyalo dhi mayot. Koro apoth ema miyo ga nyithindo sana. Lakini koro kwa chako dwa miye spinach maybe dweche 9 dweche 10 to nitie kaka wang'ade. Ng'eni king'ado alot to bedo mabor kama to mano nyadewo nyathi. Koro kiseng'ade kendi loka ming'ad pieces mondo kik obed alot mabor kama, koro kitedo koro kimiyo nyathi. Koro wachako kamiyo nyathi apoth gi spinach magi alode ma bit yot ma nyathi nya chamo. Kosechopo higa achiel koro kanyalo kelo alode mamoko go. Aero line no me wacho kacha ni ntiere kaka kik ing'ad skuma kaina ming'ade kibanda cha ni dwa ni mi nyathi. Kai nyanya kaka chiemo mag nyathi gi. Ipimo no kacha ni ler nyaka bede e kidieny mamalo. Kata lot bende koseng'ade tonde cha ticha king'ade mondo mi obed matindo ma nyathi nyalo. To kata kisenywase to kik ipidhe sate, iketone kaka ni wacho nwacha mondo mi ochak chamo kende. Samoro ng'ato no yudo chenro ni gi e kore, ang'o miyo onego bed ni chwalo ne kende. Onego bed ni miyo nyathi kende kochopo dweche 9 mondo puonjre nyamo chiemo to ipuonje be muonyo. Kasi miyo nyathi ni bedo independent. Iketo ng'eni seche moko waeroga keto nyithindo ni ipidhe jikon mokwongo kaso ji chiemo bang'e e mesa. Ok onego bed ni opidho nyithindo kamano. Dweche 9 en nyathi ma onyalo bet. Nitie nyithindo man gin gi kombe gi moko mathiso. Koro sima wachiemo wate to wabeta kode obe mare ma ng'ado mathiso no ema waketo ne kanyo to chiemo. In kaka janyuol tijene mana konye sima moko lwar ama seche moko mako kijiko kata tiyo gi lori ikonya lakini iweye mondo puonjre chiemo kende. Wantiere kod ndhadhu, flavors mag chiemo mopogore. Kuom ranyisi nyuka, kuon, omuogo, rabuon, thoro bedo kod flavor modwa chal. Ka tidwa ni mondo michak introduce flavor machielo mag chiemo. Kapo nono ni ng'iyo nyuka, ntiere kaka ni wacho ni nyalo introduce flavor machielo ka ibiyo kata pindim kata pi machunga. Ma abende inyalo timo e yo ma watimo godo chiemo mamoko koso matitimo e yo mopogore. Ka ni yo mopogore te ni yo kaka mane? Kwa keto rabuon okwanya medo gimoro amora. Nikech seche moko wanyalo miyo nyathini rabuon to wanywaso nego oganda to waketo e carrots. Waketo mana chumbi matin machiek gi chiemo. Mane manyalo kelo ndhadhu e chiemo no. Lakini nyuka, nikech nyuka ichame kende yore, onge gimoro mwamede, miya wakawo machungwa to wabiyo pi machungwa mondo bed gi ndhadhu mamit e dho nyathi, kata pindim, kata siagi moro amora, kata gi mo moro amora ma wanyalo keto. Ntiere kaka nyithindo ipuonjo chiemo seche ma pod gitindo, ma anga keto gi kod kaka gichiemo e ndalo mabiro. Kuom ranyisi ntiere nyithindo mamoko ma gibedo piki ka gisebedo jomadongo. Ntiere kaka ok ochomre gi chiemo tera. Ntiere nyithindo moko ma bende ok yier chiemo, eno nyalo chamo chiemo moro amora. Daher mondo migo mbaka gi jonyuol kata ipuonje jonyuol, janyuol ma kotimo ng'oto nyathi biro bedo nyathi ma piki, nyathi ma ok chomre gi chiemo tir kod nyathi ma nyalo chamo kidienje mopogore mag chiemo e ndalone mabiro kwasewuok e dweche 6. Awacho ga ni gik ma watimo gik ma nyithindo puonjre kuomwa. Koro kichako miyo nyathi chiemo, maybe nitie chiemo moko michako miye dweche 10 ama higa achiel, mano kichako miye chon, ok obit bero chiemo go. Obo mana yiero chiemo mani chako miye chon. Koro kwa introduce chiemo be late, chiemo moko late, ochako yiero chiemo, nitie moko modwaro. Kwa ero miyo nyithindo chiemo mani gi skari mang'eny. Ibo yudo kama ge modwaro ni ocham, to chiemo moko ma healthy, mamiye odongo yo makare, ok odwa yiero, ok odwa chamo kabisa. Kaso be kaka wachiemo e familia, oneno gik ma wachamo. Ka ne maero gik mani gi skari go, okanya tamo nyathi mondo cham nikech magi gik moneno ka ji chame ot ka. Koro mago be ombo dwaro chamo to yiero achiel, ok ocham chiemo moko ma onego bed ni ochamo.
wantiere kod chiemo minyiewe duka, chiemo minyiewe supermarket, wantiere kod chiemo mwanyalo yudo alwora mayot kaka ni pimonwa cha gik moko kaka omwogo, oganda, olayo kod weche makamago. Adwaro ni mondo mwang'e ber chiemo madala, ok ang'eyo ka rach mag chiemo madala ntiere. Kapono ntiere inyalo mulonwa kod ber mag chiemo manyaduka kod rach kata pek mag inyalo kelo kuom nyathi kaachiel kod janyuol. Wachak gi chiemo minyiewe duka. Seche moko yuto mar ji opogore opogore. Koro bechgi nyalo bedo mamalo, manitie jomoko mok nyal nyiewo chiemo minyiewe dukano. Ka chiemo miloso minyiewe dukni moko mek nyithindogi michako migigo chiemo dweche 6 gi gin ka gi madini ma limited, ok gin gi variety. Nikech iyudo ka seche moko oreg mchele to mane kende ma nitie packet no, koro ang' iriwe gang'. Seche moko iyudo ka mama onyiewo mano to riwe mana gi chak kende. Tingini mano nigi madini ma limited, mok minyapi madini mang'eny dende mondo dong e yo makare. Kasto rachgi, mane rachgi. Bergi en mani ji nyalo yudo gi mayot, but onego bed ni puonjo ji kata ka gidwa tiyo kodgi to nitie kaka giriwo gi chiemo moko mondo nyathini oyud madini ma complete ka ochamo meal achiel. To chiemo ma wayudo dala gin chiemo ma natural ma ji te nyalo chamo to nyalo yudo e yo mayot. Mane berne to nigi madini ma variety, nikech ka an gi puotha moro anyagolo apoth kanyo, to an gi moka moro atedo nego nyathi kuon, tan gi gwenda moro akawo tong' 2 kata achiel atedo nyathi, tingini mano koro yudo madini ma complete san kimiye chiemo. Lakini rach chiemo no seche moko en ga ler, ndi jomoko moko rito ler. Onyagolo alot to koluok maber, nikech dongo ka alot kapok ong'ad okoluok maber to kong'ad yo maber, koro nyalo kelo seche moko ka ler onge maber nyalo kelo tuoche ne nyathi. Lakini chiemo gi ber, lakini mikawo milos kendi ber ahinya molo minyiewe duka ka. Kasto mwakawo madala gi be ok gin gi bei mamalo ahinya. Kaito seche mwang'iyo kara ler kanyo nyakwara Mugia Jwanga ne jalony mar pimonwa chandruoge kata midhiero ma inyalo yudo ponono ni okirito ler seche ma ikone nyathi chiemo. Tok dweche 6 nitiere kaka kodi chako keto chiemo mopogore opogore e ngima nyathini. Ka ponono ni timo gini e yo mok kare, tiende ni ler odok piny kata ler ok otimore e yo maber, tinyalo miyo nyathini chandruok mang'eny moingo kata ber mar chiemo mano chamoni. Kuom ranyisi tuoche biro donjo kuom nyathini. Tuoche ma thoro hinyo nyithindo matiere bo higni 5 ahinya dweche 6-7 ka gin tuoche kaka mage mwanyalo geng'o kod ler. Gin diep, gin ng'ok, magi tuoche manyamako nyithindo mayot. Koro onego bed ni wang'iyo ler ahinya, nikech nyathi kod diewo kata ndalo 1 kata 2 owito kilo mang'eny, to duoko kilo bedo matek ahinya ne nyithindo matindo gi. Kasto nyathi ok owuo maber, koro nitie gik moko bing'isi kowinjo marach. To seche ma matimore obro wito pi bende dende, seche mo wito pi dende ni odhi wito ratil, seche mo wito pi nitiere chumbi kata madini moko mabende owito. To ka bende mwacho ga ni ngima nyathi nitiere nyalo bede kinda kuru gasumbi, nyathi nyalo wito ngimane. Tiende ni ber nyalo dok piny nikech mana lil moro matin mane no bedo seche mane iiko ne chiemo. Seche ma intiere kod nyathi mapiki kata nyathi ma thoth chiemo ok ohero, ok ni hinyo dende ok ohero. Yore mage minyalo tiyo godo mondo mi ocham chiemo ni komor godo? Ma en nyathi matin, ma en nyathi ma pod ok nyalo wuoyo, ma en nyathi mibro nena ka samoro kimiye chiemo to dhiro kata owito wiye, tidwa ni chiemo ni odonje dende mondo mi okonye. Nyiswa kaka onego bed ni timo. Nitie gik mwanya timo mopogore opogore. Iyudo ka nyathi seche moko ohero mana wacho ni mchele kende mohero. Mane gima kimiye to chamo moyieng' maber. Gi chuny maler. Koro imanyo chiemo moko minyalo medo, tinywaso miriw go mchele ni, okobino ni obono ni mchele ni e san ni, lakini okobi we chamo to nikech iriwo chiemo gi. Koro imash gi, irego gi, tiriwo gi kamoro achiel. Kasto seche moko itemo manyo ne alternatives ma healthy, nikech seche moko iyudo ka nyathi ohero maybe chamo olemo achiel kende. En picky eater ni. Kaso ma biro ga nikech seche moko ok wapuonjo nyithindo nyamo chiemo gi muonyo chiemo. Ko seche moko luor ni chamo chiemo moko mong'ad mathiso to nyalo deye. Koro ka gima wanyatimo wanyalo endelea mash nyathini chiemo bora ni chiemo odonjo. Mane gima koro wadwaro. Nikech koro chopo kuma koro ok odwa chamo. Kata seche moko ikelo ni chiemo jahigni 2-3, ikelo ni chiemo e dhoge to onge okia notem gang'o.
koro mondi konye iteme koko nya puonjre sechego to koro nyakwa oregne rega chiemo ni as long as ni chiemo ni odonjo lakini koro wariwo madini te seche mako ka ichako keto nyathi e chiemo mamoko complementary feeding nido ka oken ga tich mayot bende ne janyuol en tich matek ne janyuol en tich matek ne nyathini to ere yo minyalo nyiso godo janyuol seche makoro gidwari mondo mi gichak gini mondo mi pache okwe mondo mi ngeni ma en gima timo ni en gima kare mondo time e yo mayot ne mondo mi okony nyathini mokwongo janyuol onego penj kanitie gima ineno ni ikia timo penj mondo waone kaka wakonyo nyathi mar ariyo onego bed ni jonyuol nigi horruok mang'eny pidho nyathi dwaro horruok ok dwar ni idich ok dwar ni weyo ng'ato gi nyathi semo ko nyawe ng'ato gi nyathi to ngamiwe nyathi nigi ngamiwe e ot gi nyathi onge gi horruok mang'eny koro joma pidho nyithindo onego bed ni nigi horruok mang'eny opuonjo ka jigi miluongo ni responsive feeding nyathi kidwa miyo chiemo ibet kode piny e level ne kimiye chiemo wadwaro ni chiemo ni odonje ich kako onego bed ni chiemo donje ich imiye kiji kachiel to itugo kode simo kunya ringo uluoro mesa to komuonya ni kendi soyo moro kokia isoyo moro e doge kendo chamo tugo igale to kendi soyo mutie kata kijikni abich kata uchiel yo moro kendo kochiemo tipamone tiluonge nyinge maber tien kareje to no ni karamagi maber mama mangisa na timo waendelea timo koro nego beni wa hore mos to wabedo patient gi nyithindo to wamanyo yore maber mondo wakony nyithindo gi mondo chiem inyawo to ni nionge sa maringo gi nyathi ndi nyithindo moko minyamiye chiemo to odwano oringo e luore to wuogoko beda gi horruok nikech simoringo no ang'o muony chiemo no koduogo kende piko moro koro inyaka rapidhe saa achiel kipidhe apidha chiemo achiel ni but as long as chiemo no donje iye to konye mane gima duong ne jonyuol mako kadwa chako complementary feeding en ote mane madimigi ote madamigi gin ni kanitie gima chando gama kagi kia timo complementary feeding nitie maybe lony moro ma gionge go onego gipenj mar ariyo kagi chako chiwo chiemo onego bed ni gichiwo chiemo ma opoto te mar adek gima nyawacho negi ni gi introduce chiemo achiel kachiel kikwariu chiemo kanyakla omiyo nyathi achiel kachiel ka monitor kaka chiemo ni tero nyathini kaka gikako chame kaka react gi dende to ka nyathi ochopo dweche auchiel chak miye chiemo mamoko nikech chathuno kende koro ok nyal rome koro nyaka ang ing'i kaka ichako medie kata ichako miye chiemo mamoko to mana kaka jalonyo wacho ni bedo jagono mantiere kod horruok ichako kod kijiko ariyo kinyi kijiko ariyo dhiambo kati bro sudo mos kanyo nyaka chop kama koro nyathini nyalo chama kuon gomena maber kende kaito bende kikipidh nyathi ahinya ketne chiemo we otugi chiemo no we ochame owuon mondo mi oyud kako nyalo bedo nyathi ma nyalo chung kar kende pono ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye bende inyalo miyo namba mar simu inyalo yuda Kisumu namba na mar simu en 07 27 34 849 inyalo nuoyo anyalo nuoyo 07 27 34 849 erokamano ahinya Winnie waduoko erokamano makende kuom puonj maber puonj maler mimi oganda wanyakwara mugia jwanga konya duoko ne jalonywa erokamano makende tageno ni ndiko namba no mondo mikantiere gi minyalo dwaro mondo mi okonyi godo to bokonyi godo erokamano mathoth ne jogo mochung ne ler taya kachiel kod duol mar studio ka duoko erokamano makende ne jowa ma kamera erokamano mathoth ne director na Alex kachiel kod producer Perpetua erokamano mathoth ni jaira mar chendo ni tok dweche auchiel chaketo chiemo mamoko mondo nyathini odonge yo makare. Ilongani Ruth Otieno oriti uru masani.